Wuok thuru iluongo na Julius Nyapanji nowacho ni chopo sama koro. Amba aparo nakaw gi kar senior kanyo apa ni Joel ambe nwasomo kode Maseno. Koro aparo ni en gima omakowa te. Ni sama uwito nyawadu to dan be nwatiyo godo. Koro iyudo ka wabo chung' gi familia kaka jok mong'eye kendo jok mane usomo kode. Mar ariyo to an atero kuom ok jok mane oyudo olemo e sirikal to leaders mag Nyanza. Mana gima iwinjo ka senior owachono, waonge achiel. Ma kawuono kachiewo manyiso mheshimiwa ni kawuono to ni itone itimo marach. Ah, Roselyn koro ng'ama rach kabisa. En ng'ama koro owuok gola. Mano emomiyo onge dongruok karwa nikech ok wawinj ga mawaidha mar ng'ama chielo. Kidonjo kamoro tineno ni in ema koro in gi monopoly mar gimoro amora. To mano e kama aparo ni walale. Koro jowa onego bed ni dok chien mondo gine mana gima iwinjo ka senior owacho professional no. Wabede kama wanya goye mbaka. Wang'iye ni to wadongre nade nikech kata sani Kenya king'iyo sani onge sector ma jaluo onge to gin ema gimako to wan watiyo ne jomoko. Wan wawegi kwaduogo dala to ok wadongre dala. Koro mano e conversation monego wang'i sani to kata jowetewa modonjo e sirikal no ok ni adonjo anyise ni koro konya nikech idonjo but nyise ni to maendeleo mane ma ofise no nyalo kelo makonyo ji mang'eny than konya ng'ato achiel. To kwatieko to wik mokadho nyiche watimo be ng'anyo mar jofwambo. Aparo ni kadhi mbele kata joma odhi e sirikal go, gimbe gine ni to wach mane ma ginyalo keto mondo gine kaka gimbe ginya konyo jofwambo nikech nyithind kowa mang'eny mantiere e fwambo ka to ng'eny gi tich rumo negi nikech policies ma sirikal kelo. Koro gimbe ging'i mana kaka ginyalo ng'iyo mondo wan be wang'i kaka wategore. Mano ema atieko godo. Erokamano ahinya. Wach malit mokalo nyakwar Jwang' wan bende wakuyo.